Jatend piny Kenya William Ruto kwa Uganda jo Kenya mondo were gi mbaka mosebedo kigoyo pacho kae ndiko tenore gi wuodhe mar piny Amerka. Kowacho ni wuodhno nokawo silings milion 10 ma ok milion 200 kaka osebed kae wacho. Ruto ne lose nyasi mar lam mar 21 manyo bagi Nairobi. Kamono singo ni e higni 3 mabiro piny Kenya ok bedo kaka hola ka bende osingo keto maino tiyo makare gi omenda jo piny. Lidio Keyo nigilero. En nyasi mar lamo mar 21 mano bagi Safari Park e kaunti ma Nairobi, nyasi mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore e thurka. Jod bura noyudo thuolo mar wero wende mag pak kendo keto Kenya e lwet Nyasaye e yor lamo. Let us pray. Iber, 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 Nyasach Kenya, Iber. Jatend piny Kenya William Ruto notiyo gi thuolo no mar keto ler e wuodhe mar piny Amerka juma mokalo, limbe ma osebedo kakelo liet ahinya to kotenre kod nengo ndege mano dhi godo e wuodhno. Ruto osebed ka isayo kuom tiyo gi omenda jo Kenya makwane ok tin ne milion 200 e wuoth ma kamano. Kata kamano, odagi ni en owuon ne otiyo mana gi omenda ma ok okalo siling milion 10 ka omenda mamoko ne osiepege ochiwore kendo nochulo ne. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Ruto poyo kenge ma piny Kenya osegoyo kakoro, singo chopo singo manomiyo Uganda jo Kenya anyato mago magloso thuolo mag tije. One of the big announcements that was made in my trip in America is an investment by Microsoft, an American company, G42, a UAE company, EcoCloud of Kenya, and the government of Kenya on the first ever data center that will use renewable energy. And it is an investment of $1 billion. Jatend piny opoyo thuolo ma Kenya ni godo e wang piny mangima to kotenre kod reso Uganda bang' midhiero mar ola. Ruto singo ne sirikal oseketo kenge mag yudo kuonde dak manyien ne ji mane ola oketho miechgi. We have also had to relocate already 27,000 people from riparian reserves. We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay. We still have another 13,000 that we are processing so that we can relocate them. Wendo maduong' nyasi no, Tamrat Lane, man en Prime Minister machon mar piny Ethiopia, ojiwo jotelo mapacho ka mondo omi ochiw ranyisi mar telo makare kaka yor tieko midhiero machando Uganda jo Kenya. If the government can be trusted by the people, the dreams of the nation can come through one step at a time. Hope built upon the foundation of trust becomes the pillar of social fabric that creates miracle. Moko kuom jopiny mano ayoro e nyasi no oyogo pek mar ngima kod meto mar osuru ka gidwaro ni jatend piny odewie wang' Uganda jo Kenya. Dakteche no gomo mano last about dichienge 56. To dhano no hinyore kabisa during this strike. To gimani konowa ndalogi neni pesa ne onge mane nyachulgo e medical doctor interns tangeni mano pok otimore nyaka sani. Akwayo ni mondo wariwre ariwa wager Kenya wani nikech mae piny ma wan go waonge machielo. Kama okethore onge kuma wanyalo ringo wadhi. Kalure gi gima president temo sani, uchumi dhi bedo maber. Dola osechako lwar. Nengo mogo osechako lwar. Kora kwayo mana Uganda wa majoluo ni waunguru na president lwedo ka oketo geno
ni gik moko bomo na dhi maber. E lamoni mar 21 ma pacho ka jatenda piny Kenya William Ruto kwa achiel mar oganda ka bende okwayo horuok e kind oganda jo Kenya kata obedo ni osuru ma pacho ka osebed ka imedo ka osingo ni e higni 3 mabiro piny Kenya biro bedo kod ochumi mongirore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Safari Park, Nairobi.